and my remarks were in no way celebratory. What I meant is that under the current broad-based government, we have seen skewed development and politically the loss of the Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga sends everyone back to the drawing board. Governor Manyeri Mutahi Kahiga okwayo ng'wono bango sibo yewi tho mar Raila Odinga e kinde ma jotelo medo seye. We had gathered as Eldoret Asian community members and in the presence of the national government and the county government to pay our tribute and have a prayer meeting which we call Shraddhanjali towards late Raila Amolo Odinga. Oganda mar din Hindu kod jodhood Keyo obago alam mar kwe ne familia mar Raila Odinga kaluwore gi tho mare. Nitie plode malal rinya ka. Lo lal rinya ka mag plode. Moyak gi jomoko. Jopiny Marinya e Yawendo dwani mondo ten kaunti ma Migori okonygi e duoko lope moyaki e chiro Marinya. Erokamano kuom keto Ramogi TV machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Gavana ma kaunti Manyeri Mutahi Kahiga kawuono nogoyo tao kaka jalup jakom riwruog duol mar governors e pacho ka bang' tipo moro make koba dhoge kendo go siboi e wi tho maneno gai mar ODM Raila Odinga, gino manomiyo oganda olawe gi wacho Tieno Tulu e yore mag mbui. Kahiga nokwayo ng'wono familia mar Odinga kuom weche manowacho kowacho ni ne ok gin weche mag siboi, bende owacho di wechego ok mag oganda jo-Kikuyu to gin mana weche ne owuon. The clip was taken while attending a burial in my home village, and my remarks were in no way celebratory. What I meant is that under the current broad-based government, we have seen skewed development and politically the loss of the Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga sends everyone back to the drawing board. As the popular saying goes, God takes the best, and it is in this context that I made those remarks in vernacular. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position or any political affiliation, nor the Council of Governors. Finally, in noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. And as I do that, I also pray that the soul of the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga continue resting in eternal peace. Duol mar governors e pacho ka ochayo mokalo Governor Manyeri Mutahi Kahiga kaluwore gi weche manyowacho machal mag siboi e wi tho mar manen Prime Minister machon ma pacho ka mosenindo Raila Odinga. Duol mar governors kokalo kuom jakom margi obolore gi chien gi wachno ka giwacho ni Kahiga biro ting'o msalape owuon. We wish to reiterate our deep disappointment on the statements by the governor. We still maintain that these sentiments are his personal remarks that do not reflect or represent the views and the values of the Council of Governors. We therefore disassociate ourselves in toto and condemn these utterances, which were untimely, reckless, and unspeakable, especially at this time of deep mourning. In view of this, the Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the Council as the Vice Chair with immediate effect. Jalup jatend duond bura mar ODM ma bende en Gavana ma Kisii Simba Arati dwaro mondo mak Gavana Manyeri Mutahi Kahiga kaluwore gi weche manyowacho e wi tho Raila.
Kalokolos e gwenge ma Kisii kama notelne gi jotend duond bura mar ODM e kaunti no, Arati owacho ni ok girwako ng'uono ma Kahiga okwayo, kowacho ni wechego hinyo matut familia mar Raila Odinga mapod nie kuyo, jo ODM kod jo Kenya duto. Omedo ni weche Kahiga gin mago masiayo tulo kod akwede e kind oganda gino mar ochukwe mosebedo konya e Kenya. We have noted Governor Kahiga's recent apology and resignation. However, these actions alone are insufficient to undo the deep harm caused by his disgressive remarks celebrating the death of Baba Raila Amolo Odinga. Words of such hatred and disrespect carry serious consequences and must be met with full accountability. Therefore, I reiterate the demand for immediate arrest and prosecution of Governor Kahiga. His public incitement of hatred is not a matter of political disagreement, but a criminal offense that undermines national unity and peace. No leader is above law, regardless of apologies. The true rule of law must prevail to deter others from similar acts of division and hatred. We call on law enforcement agencies and the judiciary to act swiftly and transparently. Only through such firm actions can we honor Raila Amolo Odinga legacy and protect our nation cohesion. Duond bura mar ODM kotelne kod jakome Gladys Wanga koro kwedo kamokalo weche manyong'adi manyowachi kod gavana Manyeri Mutahi Kahiga e wi tho mar Raila Odinga, kagiwacho ni gino en gima ok ber kata matin ahinya to sani mapod ji nie kuyo. Giwacho ni Kahiga en achiel kuom jotelo mawinjo ber kaluwore gi gigo ma Raila Odinga nokedo ne kaka sirikal maloch gwenge, kendo en achaya miwuoro ka tho Raila Odinga nyalo more. Jotelo go medo ni onge gimoro amora mibiro wachi machid chuny oganda Luo e siro kendo tiyo machiegni gi jatend piny William Ruto manyaka sani medo chwalo chenro mag dongruok e gwenge mag Nyanza. Coming from someone who occupies a respectable position of the Vice Chairman of the Council of Governors, it is utterly absurd and astonishing. We therefore demand that he immediately resigns from his position with immediate effect, and the COG cannot have a loose-mouthed, reckless, primitive and irresponsible person holding such a position. And I would like to add that the very, very position that Kahiga holds as governor of Nyeri is a creation of the fight of Raila Amolo Odinga. And we know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. As a community, we have absolutely no problem with our Kikuyu brothers and sisters. We marry them, we work with them, we associate with them. We've got friends all across the Mount Kenya region. But Kahiga and Gachagua, as we go into our next elections, Baba put us into this government, and we have to make that very clear. And this government, we shall stay. They talk about the question of equity, they talk about the question of equalization and affirmative action. So whatever it is that the people of this region and the people of any other region benefit from as a result of trying to be equalized is not something that people should be ashamed of. And to use this to try to mock a person who has suffered for this country at a time that he has died is extreme. We condemn it in the strongest possible terms. Jodak Marinya e sub-county ma Wendo dwaro mondo mi piny owacho mar county ma Migori okonygi yudo lope mag piny owacho e chiro Marinya moyaki kod moko kuom oganda e kinde ma bende gidwaro mondo piny owacho ogernegi chiro manyasani. George Juma en reporter marwa ma Migori. Ma oganda e kaunti Migori nono tich ma piny owacho ma kaunti ma Migori osetimo e kinde mar higni adek mar gavana masani Ochilo Ayako. Jodak Marinya sub-county ma Wendo bende koro kowe oko. Gin bende giloso report form margi mar gavana ma Migori Ochilo Ayako e kinde no
mar higni 3 mokalo. E kinde ma gikwano moko kuom chenrogo mag dongruok ma kaunti ma Migori osetimonegi, e tend gavana masani, komachielo bende gintie kod ywak ni moko kuom chenrogo mag dongruok ma gisebedo ka gigeno pok ochopo kare. Ndara waneno modhi nyaka Nyaondo mogo kona kochomo cham gi wadu. Yono ne rach seriously kendo ne watesekaga kabisa. Mano notimore. Daraja moro ni ka kido kichomo Bongu bende nochung' ne ber. Nokelnwa kendo wan kod pieri nyaka en gima nosegere kendo nyaka gere wasebedo kod yot mang'eny ahinya korka pi. Okonyo gweng' mangima e center ka bende osekonyowa kuom okange mang'eny. Oting'o no daraja molare ni wabede daraja no ka koth ochwe nyaka mon bedo kanyo marech manumu tow. Ochako loso daraja ma Manyata, kamp Manyata, gi Manyachebe, gi madhi dalane. Kuondego ne ok kalre te. Lam mowuok Awendo town kabiro kakalo kochomo cham gi wadu. Lamno bi wasebedo ka wan kod yot kokalo kuom lamno nikech kata nengo mane waidho godo pikipiki kane wadhi e town koro sani odoknwa chien nikech lam. Kada menjo dagi Marinya wach ni piny owacho ma kaunti ma Migori osemiyo gi pi maler. E chiro Marinya, pi mosebedo ka koro konyo oganda mathoth. Gidwaro mondo koro pini oke kor gwenge mondo koro oganda oyude yono mayot. Pini obero konyo to mondo konywa wadwa ni county government ong'iyo monyalo extend godo modhi nyaka gweng'. Jodagi Marinya bende ka otele kod Joshua Umo Oswago wach ni rem mar keyo pini osemiyo kata mana cho mar pi mokuny e chirono Marinya nyaka sani koro pok otiyo ka gombo margi en ni ber katen piny owacho ma kaunti ma Migori chwalo pi e chono mondo koro konygi. Not mabie kwarcha macha en cho kaka konyruok kode onge. Mine mauso kadhi mana cho e bungu to nikech pi okoa ka modhi kacho. E kinde ma jodak Marinya dwaro mondo koro gene gi chiro manyasani bende giwacho ni lop chironi oseyaki kod moko moganda. Gino bende koro miyo kata kama inyalo gere chirono manyasani onge ka bende koro gidwaro resruok ka wuok kuom piny owacho ma kaunti ma Migori. Tujengewe soko kwa sababu ukienda hata kwa masoko zingine unapata hata wamesajengewa hata ile rumu moja. Nitie plode malalri nyaka. Lo lalri nyaka mag plode. Moyak gi jomoko. Tunaomba kaunti yetu ili watutengenezee barabara ambayo inaingia kwa hii soko ili tupate kufanya biashara kwa urahisi. Mobungu ka ndi mondo mi wayud ndara maler mo wadonjo go masima center wani neno go gi oko. Onge. Eni yudo mana ka welo kata mobiro go andigi mo anwa go oko madikelwa gik moko kata mo nembe kata mo kunde machal nade. Ok donji. Apisa mduong' e migaono mar ohala e kaunti ma Migori Victor Weah wach piny owacho mar kaunti ma Migori nitie kod chenro mar gero chiro manyasani e chirono Marinya ka bende wacho ni dwaro moko ma bende koro osegol kod jodak bende osechopnegi kendo gidhi ka okang' mowinjore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tim mar Kenya mar basketball mar jok manigi both mar winjo wach mong'ere kaka Deaflympics geno matiyo gi thuolo mar ikruok magisebedo godo e timo maber e tuke mag Olympic mochan timore Japan chakre tarik 15 dwe manyien nyaka tarik 26. Mano dhi bedo thuolo mar ariyo ma Kenya yuore tuke ma kamago bang' tugo kuom thuolo mokwongo higa mar 2022 e tuke manobedo e piny Brazil. Timno nie Group B gin kachiel gi Croatia, Serbia to gi Ufaransa. Tugo kata kweth mar Group A oting'o pinje kaka Japan, Germany, Turkey kod Brazil. Tim Kenya dhi nyime gi ikruok e alap manyayo. Lead this beautiful team for a win. I'm very positive about it, about being a captain, and I'm sure there's a possibility of a win. If it's not a win-win-win we're going to be bringing some positive results. Preparation are in high gear. We started this preparation long time ago. We were prepared such that we were playing the league matches with the able teams in the country, and we are winning some matches, we are losing some matches. So I can say that we started this preparation a long time ago.
Mane mokelo e giko mar weche manyien makagi kacha iluonga ni Milton Ochieng. Watudre kendo saa 1 odhiambo e weche manyien mag ang'ich welo to gi saa 3 saa Ramogi TV bro kelo ni weche manyien mago imore. Oriti masani.